Safaricom M-Pesa dhialo higni 18 kendo mor margi osaso gwenge ma kaluo. Kawuono kweth apisa ma kembe tudruok ma Safaricom kod jolendo mag Royal Media Services olimo gwenge ma kaluo ka sani gintiere kaunti ma Kisumo. Watudre ane gi VOJ ka entiere e gwenge mag Awasi. VOJ kinyalo winja inyalo nyisowa ni to chal nade gi thuoloni. Erokamano nya Father Milton awinji maler ahinya ka gie sani wago kambi e dala mar Awasi ka mabende doko karwa mar adek nyaka ne wachako kinyi. Maduong' moloyo en go ne johera te mag Ramogi FM, Ramogi TV gi joma osebedo ka tiyo gi chenro mar M-Pesa. Erokamano maduong' nyaka ne wachak wuok tich kawachakore gi Migori County wadhi nyaka Homabay County, nyoro nyawane County ma Siaya, kawuono wane County mano ma Kisumu. Ne wachako timo gimiluongo ni flag off mar yawo ayanga e log tich mar kambi Safaricom man Tafo Mall e dala ma Kisumu. Bang'e ne wadhi Katito. Bang'e sani koro wan Awasi ka. Kawasuka Awasi ka wadhi nyaka Kondele mabende biro bedo rumb caravan marwane. To kata kamano odiochieng' makiny ema koro bedo gi nyasi ma wabago ne johera duto te mag Safaricom, Ramogi FM gi Ramogi TV. Iluongo ni Safaricom M-Pesa Sokoni Festival. Ma dhi bedo kama iluongo ni Jomo Kenyatta International Stadium Mamboleo e dala mar Kisumu kata Mamboleo Showground kama ging'echa e kama nyasi nitiere. Kacha kochakore sa 3 okinyi nyaka sa 11 odhiambo wanabed kod kembe mopogore opogore madhi uso mwandu. Mwandu idhi use nengo mogore piny. Wan kod mwandu mag ot, chiemo nitie kanyo. Kora kwayo jonyuol mawinja ka in alwora ma Kisumu ka bigi familia mari. Wanabed kod bouncing castles, wanabed kod gik moko minyalo nyiewo e nengo mogonyore. To kochopo sa 12 mar odhiambo wanabed kod budho mar jodongo 18+ kende. Donjo en mana kipande mari kende midonjogo nyaka Ramogi Jwang'. Kuom mano bi kacha wanabed gi jothum mawuok e piny luo machalo Khaligraph Jones biro bedo kanyo, Apesi Mnyamakali, wanabed kanyo kod Musa Jakadala e kin mamoko mathoth. Koro en kwayona ni mondo ji obi karomgi. To ote maduong' ma Safaricom kokalo kuom M-Pesa Sokoni e kinde ma gidhialo higni 18 en nyiso oganda jo Kenya ni erokamano. Safaricom kokalo kuom M-Pesa osebedo kakelo chenro mopogore opogore maloko ngima oganda jo Kenya duto te. Wan kod gimiluongo ni Zidi Money Market Fund ma bende en yo mayot ahinya ma ng'ato nyalo keto godo mwandune to pesanino nyuolore gi pasent kata tamalo ma bende juolore. Kuom mano jo ohala nyalo ji chenro makamano. Bende wan kanyo kod chenro madewo ngima jopur ma iluongo ni DigiFarm ma bende jopur nyalo ng'eyo godo rikni mopogore opogore mag pith gi pur jaka Black. To ka ok adhi mabor ahinya, adwa wuoyo gi achiel kuom apisa mag kambi mar Safaricom iluongo ni Wycliffe. Ne waloso kode nyoro, kawuono en giko mar msafara marwa. Wycliffe, iwacho ni gimoro amora mar gi chakruok nyaka bed kod giko mare. Kabisa. Ma kore giko mar chenro ni endi. To kendo wabet gi giko maduong' kendo mach liel to kendo buru dum. Kawuono wateko Kisumu kae kawa duoko ni customers mekwa erokamano kuom tiyo gi M-Pesa higni mosekalo 18. To sani wan Awasi kendo wadwa dhi area mar Ahero gi Rabuor ka wadok Kisumu. To gimaduong' kendo kiny niya wan Jomo Kenyatta Sports Ground Mamboleo ka wariwre gi jok matimo ohala madongo dongo kendo ohala matindo tindo ka gikelo gik ma giuso kendo wauso gi e discount. Koro M-Pesa kaka product ma Safaricom watemo mondo wabed kanyakla gi jo Kenya kendo ka wakonyo gi ohandgi mopogore opogore. Koro wakwayo ni ubi Mamboleo kochakre sa 2 okinyi nyaka sa 12 bobet gi sale man gi discount mopogore opogore, weche saloon, chiemo, lewni, computers, simbe, gik mang'eny. Ae koa kanyo kinde nyaka kuonde tugo mag nyithindo na a family day courtesy of M-Pesa Festival, M-Pesa Sokoni Festival. Koa kanyo to godhiambo wabobet koro gi party for jo Kisumo gi jo Nyanza duto. Party na godhiambo kochakre sa 12 wakamni ibiro mana gi ID kende. Security ber, chiemo ng'eny, math bende ng'eny. Koro uchopo sa 12 nyaka che. Wan gi Musa Jakadala, wan gi Khaligraph, wan gi Aquino Chogo, wan gi DJs. Ena thum chieng' podho thum ywaka chieng' biro gokinyi. Wadoko no erokamano. Meduru tiyo gi M-Pesa kaka jogo ma nigi Safaricom. Higni 18 tiende nang'o ne kambi mar Safaricom ka wang'iyo platform mar M-Pesa ni? Higni 18 koriwre nikech wadoko jo Kenya erokamano niya kuom M-Pesa mubedo kutiyogo
wase konyo Kenya ka jowetiyo oro pesa ga kamba oro pesa e bus kwa Nairobi kabiro dala pesa lal koro wamiyo ji a safe way ma oro pesa mana achiel kendo gima duong' wadoko ni jiero kamano niya kata si M-Pesa gi M-Pesa Foundation wagero hospitande kuonde 47 counties hospital ma intensive care unit mag nyithindo ndalo higa ka higa kila intensive care unit en gimoro madhi million ma chopo opera beach mondo wa med improve health ma nyithindo Kenya mangima ko waduoko chiwo ni jopiny ma Kenya. Wach mari mogik an wach mara mogik en ni medu tiyo gi M-Pesa en maru to M-Pesa en majo Kenya duto koro medu tiyo gi M-Pesa, the more M-Pesa grows the more Kenya grows and the more we also give utimo chiwo ni community mopogore ka through Ndoto Zetu program mag gero sikunde chiwo desks ni sikunde gero hospitande koro wamake urukara chiel wametiyo gi M-Pesa komdo tiyo gi M-Pesa to wagero Kenya. Erokamano Jaka Black kaka pile wacho ni maisha fiti biz shwari M-Pesa sokoni higni 18 kawuok ka wadhi e dala mar Ahero wadonjo Rabuor kanyo nyaka Kondele kama bende wanabed gi budho ma odhiambo mar chiwo mich ma wan go ka nitiere pesa michiwo ka t-shirts michiwo ka mich ng'eny nyaka airtime matching bende wachiwo ne joma obiro moduoko penje mayot ahinya kaka pile higni 18 ni wamedo kwayo jowani omed tiyo kod chenro mar M-Pesa mondo mi olok ngima gi to kiny onere wan ka gi jo lendo mag Ramogi FM machalo Kasuku Rafael nitie ka kachiel kod min Jaki jo lendo mag Ramogi TV wan kod DJ Kolo instrumental mabende nitie ka kanyakla kod Vincent Atiagi ni mag Citizen Radio kachiel kod Munai kachiel kod Inspector Mwala mwenyewe wan go ka kamano kuke county ma Kisumu e dala mar Awasi higni 18 mar M-Pesa nyinga en Victor Otieno Makajuma. Kamano Victor aneno kiil mokalo chal ni jo M-Pesa obugo simbi gi gimoro kinyalo pogona to okanyal tamora. Erokamano. Biro ingeni choncha niko pesa gi bas inde wako kiwuok studio ne to nyaka yed ni confirm ni boro sedonjo. Erokamano. Bano VOJ achiel kachiel kowuok Awasi ka gin e safara